Marang'ich welo nyikwa Ramogi kwa dhi mbele ni ikruok ne chenro mar chiwo thieth maonge chudo kaka achiel kuom yore mag dhialo Ramogi TV chopo higa achiel dhi nyime e skund primar mar Victoria e boma ma Kisumu. Jotelo mag Ramogi TV kod jokanyo mowuok e migepe mopogore opogore madhi telo e chenro no odiochieng' makiny ne orado mar twak ewi kaka weche onego bedi maonge ng'ikruok moro amora. Ne gikawo thuolono mar gwelo oganda duto kod johera mag Ramogi TV mondo chop kar romono mondo giyud thieth manono kendo gipuonjre kaka ginyalo ritore e yo makare. To gima nyalo wacho ni wadhi bedo gi dakteche mopogore, jo Kisumu kata jo Nyanza te. Kiny biuru te mondo yud thieth manono. Wabro bedo gi tree planting gi deputy governor ma Kisumu kae. To ofiswa be wabro bedo gi officials motendo kambi mar Ramogi TV bro bet kae kanyakla kodu te. Wagombo mondo ji duto wuog oko nikech tuoche ma ibiro ng'i gin kaka weche mag lak, weche mag wang', weche mag ayaki, weche mag corona. Inyal pim ji kendo imiyo ji chanjo e yore mag corona. Kuom mano wawuoguru oko jokanyanam duto kendo wawuoguru kendo wabwakaw thieth mondo wakonyre kaka jonagi. Wan gi gima dho ngere luongo ni medical camp kama ibro chiwe thieth ne nyithindo, ne joma dongo, joma mine. Wakwayo ni mondo uduto ubi mondo ubed kodwa kamoro achiel. Ok wan kendwa, wan gi joma moko bende matiye migawo motenore gi thieth.